Linturi yangu ni piny owacho chiegni tieko chike mabiro teo ohala kod pur magidhe mamero ji kaka muguka kod mira. Linturi koni kaka migao gichano bende go chapa jokanyo mag komiti mabiro golo paro ewi nengo mar yedhe go kod kaka winjo tim pur mare counties mopogore opogore. Linturi mane loso kod jofwambo e county ma Embu Osingo mane ni komiti no chako tich bang' juma achiel. Okwayo jopur kod johala mag yedhe gi mondo mi okaw kwe kinde ma piny owacho pod loso lai makare madhi nyime kod pur mar yedhe go e pacho ka. Asante sana Reverend pahali huko Reverend hapa Rukuriri sublocation. Ningependa because the issue of the problem people are talking about the pricing because it's cheap and is being accessed by many children. I want now to have a committee as provided in the regulations for them to be able to sit down and be able to give guidelines on how muguka will be sold or in terms of pricing so that that problem is sorted out.